the land. That is community land. As far as the people of Moroni are concerned. One bende chieng moro, wadwaro ni process ma otimore ne Chemelil gi Moroni ni. Miwani farmers o enjoy ye mondo chieng moro miwani bendi irudume. Ok wawach ni investor rach kata investment rach. To kubi lela. To bed piny gi jo miwani. To wawinjiri kaka watime nade. Kaka jinyalo ti jio gombaka. Tingeno kinyala kamoro tibira tikawo muando jopiny tiwe ni an easy thing. Miwani was not part of the four. Miwani's case is different. Hapa ni seneno ka the committee on lands in parliament has been going. We even had public participation in Miwani about 3-4 weeks ago, where the public gave their views and the people of Miwani. So we are still family ne chieng moro Miwani nyakaregi. Ero kama na inya wacho ndo ketigi luti giwegi to kola bendo wacho ndiko Robert wacho no kodesa ge. Bangi gi di pradeki bro. Gima kola kuwachi ni a private company. Private. Koro en gir ngato. Foyegni piradek. Koro samoro ti gik moko monyalo ywaka tingeni ngato to rano hande kako neno ni onyalo lose pesa. Do you know kata Kenya Railways kano bedo kata Kenya Post and Telecommunications? Of course they laid off workers. Gimane maybe we no envisage any workers gi no ne walos ne gi golden handshake moro. Mondo ka ngato transit from employment to nyalo dhi loko hala nyalo timo gimoro gi. No ne that provision apparently escaped us. Because we already never get experience gi Kenya Railways, even gi pan paper. Ingene jo tiji pan paper nyoche ko chula after 18 years. Mar jo teach mar kambe mag sukari gi is actually timely. On that one I congratulate President William Ruto ni Kanye Ruto, he has done well. Gido chude samo winjore. Oko 18 years. Ngeni mano nyisi ni owe ndalo Moi Kibaki oko chule. Uhuru oko chule. Ruto emo chulo joge.